Machiegni nyakora mogi jwango kinyi makawuono gazet koro ntiere karka kendo koro achaka wacho ni gazet mara The Standard nika kod gazet mara Daily Nation wacho ni kinyi makawuono gazet manogo ka madhine na chiel kachiel en gazet ma The Standard kabarito tang' wasomna gigo ma ntiere karka gazet machielo mano mara Daily Nation mana kaka ntiere karka koro mago tang' wakoni mana ka achiel kachiel kako medo mana dhi kod gik mage mantiere karka momi pek kinyi makawuono e gazet ma The Standard gin magi tana kai kod jafwambo wadwa mabende ntiere karka mano Eric Okeo Kizito mondo mwana ane gazet odiochieng' makawuono. Eric Okeo oyaore kuno chieng' yaore Nyakilofas chiwo nade achiew makare weekend odhi makare tok makare ahinya nikech chunywa ne pod ng'iyo gigo manotimre juma mokadho kanyo katenre kod sand man waneno ka jopiny mathoth noyudo e kinde mag ng'anyo Kilofas. Momori gi mokomori bende karange kanyo wacho ni weche thoth ahinya nitie weche tuke man kanyo bende gi weche siasa thieth kod ngima oganda isewacho mokomori mana manotimre kanyo e kaunti ma Kisumu kod kuonde mamoko machielo bende manyabedo ni omori ponono e weekend ma koro itiekoni. Kilofas oluoch juma ni ok wanya wach ni nwamor kata nitie gima nomorowa nikech kwang'iyo kata weche tuke koni e klabu mahero mar Gor Mahia bende koro nitie kama tek ka koro iwacho nang' Damia Mae Lances ma tame tugo ma koro bende waneno kaja ni thuolo mare mar tuge ma CAF ni bende koro imaye kanyo kaluwore kod ok chopo winjruok manoketo kanyo gi jotugo mopogore opogore ma kaluwore kod chudo mag omenda koro weche thoth ma ok otimre yo makare Kilofas gin mana mabe mwanya wacho ni ngima duong' Nyasaye omiwa ngima pod wadak waneno. Koro mogi jonka pod otere buonjing ka gik mathoth ahinya nitiere to ahinya mago bende motere kod weche wa mano kaka oganda koro mos achiel kanyo watieko gazet kinyi makawuono to mokwongo waranga ni mage momi pek e gazet kinyi makawuono weche tuke ka gin karka ang'eni Eric Okeo Kizito kuda yien nogo Arsenal kendo mano nomiye mor ang'eni ang'o kono mane kinde mabiro kata kamano iwacho nyaka sani nitiere mago pre-season Manchester United nogoyo Arsenal Kunde 2-0 mano kane gitugo kacha New Jersey ka gintiere pinyno mano mar Amerika ochakore osemoke moga koro rito go je league be kanyo jumani kende menya go mbaka machalo kamano aya warite karka iwacho ni thuond weche ng'eny ahinya odiochieng' makawuono wachakane gi mago mamalo kanyo ite mar 4 nitiere man wacho ni jopuonje maromo 60,000 koro dagi gitamore puonjo weche mag junior secondary mago e sikunde kacha ka giwacho nyaka sani nitiere darogi kendo gologi e sikunde magi gitero kuonde machalo nade warang' kanyo ite no mano mar 4 ka iwacho weche go mago mag ohala koro chalo nade iwacho ni weche mag ohala kama gintiere kar kanyo nitiere kanyo koro midhiero madhi biro kanyo mar dola kendo wadhi nene kanyo kendo ka ochopo koso dhi chalo nade mano koro karango kanyo fuel bill mano bende iboranga dhi chalo yo machalo nade Brazil bende wang'a be nitie World Cup mago mag jok mamine madhi nyime sani wacho ni pino mano mar Australia ne kata ka igoye team mar Afrika ka Zambia kata kamano bende kane olwar e tugo gi mokwongo South Africa bende ntiere kar kanyo gitugo mamoko ng'eni mano bende ang'o kinde mabiro sani ntiere kar ka Eric Okeo Kizito thor wach gima ntiere kar ka ite mokwongo ni iwacho ni Hustlers caught between a rock and a hard place en kama tek ahinya kendo gichiwo paro ma opogore paro manyaka sani bende nitiere iwinjo piny kanyo nitie joma opogore Grace Wanjau, Alex Otieno, Simon Kiragu ma bende ogolo paro ma opogore kama gintiere karka. Kilofas wachno pek wach mokete wang' gazet mar Standard kanyo wacho ni koro jogo modak ngima mar gwonyruok gi pado jogo mano misingo jogo mano geno ni tok yiero ngima ne dhi chako bedo nigi maber koro wacho ni sani giwinjo matek gintiere kind kidi kod lo matek yani otek ma bende king'iyo jok moket kanyo wacho nang'o ne ging'eyo ni gidhi dak piny man kod chak gi mor kich to giwacho ni chak gi mor kich no sani onge en ngima ma bende koro sani iwacho ni sama ngima idho malo ni ekonomi bende rochore to bende ka koro gitimo ng'anyo mar mondo mi gisund piny owacho mar mondo mi oket ne gi ngima kata odwok bech gik moko chien kendo ginjo matek ka kadho lweto obila ma wacho ni sandogi kendo goyogi ginjo matek kech Kilofas kineno kata pichni mawuok kuonde mopogore kineno kaka obila lakre kod jong'anyo en yo moro ma ok ni kare nikech jomoko gin jogo maonge kod ketho jok moko igole ot tigoyo yani goyi ma iwinjo kata kobila wacho niya ni kitony
tidhi od alam, idhi uyud warruok. Manyiso ni mano ng'ama goyi maweyi ni in koro kari onge. En gima ok ni kare. To goyo oganda kama en gino mochakre chon. Ng'anyo notimre chon. To oganda igoyo agoya mabende osebed ka duonde wuok kuond mopogore opogore. Joked ne ratiro mag dhano osebedo ka wuoyo mar mondo mi obila kaka go dhano kama mondo mi orum. To wach ma kama pok odonjo e chunygi mag were godo. Gin jok monego bed ni ging'e nang'o, jok ma gigoyo gin owetegi, nyiminegi, wuonegi. Koro onego bed ni gidok chien. Aparo ni obila mag joluo mawinjowa nyalo dhi wuoyo kod obila ma ok winj dholuo kama mar mondo mi gibed kod lokruok makare. Kuromo gi jwang' mano karangi kanye ite no mano mokwongo. Mano wach mapek mochiw kar kanyo kachiel kumachielo. Weche bende nitiere kar kanyo kwacho ni ere kaka inyalo bedo gi lokruok e wechego bende mag omenda. Ang'wane ni kanye kinde mabiro ite no mano mar 9 ka wadonjo kar kanyo. Wayawa ite mar 2 kanyo ka wadonjo e ite kwadhi nyime kanyo iwacho ni nitie chenro mopogore opogore kanyo, to kata kopogore ite mar 3. Ite mar 3 ka iwacho ni koro sani nitiere meko mopogore opogore. Nyadendi moket pichane kar kanyo mano Pauline Njoroge iwache kanyo ni ero en bende en blogger ma bende osebedo kata ka buoga ahinya. Iwacho ni sirkal no mano mar Kenya Kwanza kata kamano bende nitie gik mathoth ahinya mantiere kar ka kotene kod meko makamago. Ng'e jogo mosebedo kacha ka imako kendo kitudo gik mopogore opogore. Pauline Njoroge koro nomak ngeso mano ka nitiere gweng' maka dho wadh nam chumbi, kendo koro odiochieng' ma kawuono irito ni ere kaka odhi chopo e do kata gidhi tere do to gindonjo mage midhi ketne kacha achiel kachiel. Wacho ji mamoko bende nitiere ma osemaki. Mano ka warango mana piny kar kae nitiere joma moko ma bende wano kanyo kinde mokalo osebedo kanyo ka imako. Iwacho ni kinde mokadho mana juma mokadho ni iwacho ni jatend kweth machon mano mar Mungiki mano Maina Njenga ne omaki kachiel koda ka mago jok mopogore opogore ka ne nitiere e od wuon margi mano mantiere Matasia mano mantiere kacha Ngong. Iwacho ni kanyo bende girito ni neno ni nang'o omiyo Maina Njenga nomaki te nitiere kar kanye. Jogo miwacho kanyo nodhiye kod obila gintiere kuma chalo nade. Pauline Njoroge bende kano mano maki kar kanyo ero koro bedo kanyo e thuolo moro ma weekend te ero koro bedo kar kacho. Odiochieng' ma kawuono wadhi koro chopo e do idhi chope kanye kinde machalo nade. Gin ji 3 nitie dereva nyadendi machielo kanyo kod Pauline Njoroge. Kinde ma gintiere kar kanyo ng'embe ni Babu Owino bende ne osemaki mowe kacha kod Rambun maromo kanyo 200,000 kata pesa ching omenda ching no mano maromo kacha 100,000. Gik mathoth timore kar kanyo. Nyalo bedo ni wadok e kinde makoro bende ka idhi ataro kod dwaro ma sirkal tindhi katimae. Cleophas, en meko makage kacha ma osemako oganda mathoth. Koro kae waneno Pauline Njoroge mano jasund weche ne telo ma okadho mano dhiro weche mag telo mokadho e mbui kacha. Bende inene kacha kata Azimio kaka ne odhiro weche mag Azimio matek ne jopiny kanyo. Ma bende machiegni nwaneno ka duond bura mar Jubilee nokete kaka nomieleme duond od burano. Koro nyo omake kiwacho ni okwach kich bade ma Kilifi kucho. Nyo manye to kanyo yude wach ni nyambur kamanyo yude kanyo nyo yude gi yedhe mamero ji mano mar narcotic kanyo magikoni nyo gidhi kode nyaka ot manyo kodo no dhi da jote Kilifi kuro. Nyo no kanyo bende giyudo yedhe machal kamago. Koro en meko nikech king'iyo kata jok momaki kata Maina Njenga bende en bende kano make od wuon gi kucho. En bende wacho nang'o ni noyude gi gig lweny mago magina chak kendo mana gi wach mar yath mamero ji achiel mar narcotic ni bende iketo ne kanyo. To Maina Njenga iwacho ni nyaka sani pok ong'e kuma jogo mano make jogo michich ni gin obila ni entiere. Kanyuola ne wacho ni jogi gin obila to jomoko wacho ni jogo gin obila. Koro omake pok ong'e kuma entiere. To makro dhi ataro mar chik madwaro ni ng'ato komaki to kuom seche 24 onego bed osechwale do mar mondo mi osomne ketho mare. Tido ka jogi moko ntiere mosetieko nyaka ndara 2-3 kapok ochwale nyim do. Koro en meko kineno kata MCAs kaunti ma Nairobi ka kod kuonde mopogore moko nitiere momaki to bende pok osomne gi kata pok oter mar mondo mi osomne ketho margi. Ncho aneno kanyo Babu Owino bende ka koro iwacho ni ncho osomne ketho mare kanyo kiwacho ni notemo choro weche moko mag rocho chenro mag sirikal mar sabote tije mag sirikal kanyo.
koro weche ma kamagi omi wacho lawyers magi nowacho nang'o ni jogi bende koro kaka ne dowe gi thuolo gi rambumcha nok idhi kuondegi kata utegi ni gin jok ma koro nitie kuonde mojote otende mopogore opogore kae mar mondo obila ne kik magi nikech obila nosekre mani kane giwuok e doho cha to nimako gi kendo koro en meko makama koro chalo gima piny Kenya dok e kinde machien kinde mane en telo mar KANU mane itayo jopiny Kenya kod tok mothal sirikal mokwinj wach koro debed ni wachomo kuro koro mogi jwang' mano nyabedo kanyo ka ng'atimore sani penjo bende pod thoth ahinya kerango kar kae wacho kanyo ni more questions mano koro penjo mathoth ma medo nyuolore kotenore kod monj mano mabende manotimore kar kanyo e apis mano mar seneta ma Busia Okiya Omtata en ang'o mantiere kar kanyo kaluwore kod meneja mano mantiere e apise maluongo kanyo ni Becca Ogot mabende koro wacho kanyo ni apisno ne kar jonjore makamago ne omonjo apisno kar sa 8 mano sa 8 e dier otieno wacho kama gigo bende osebedo kacha katimore wacho gigo mane okwal oting'o kanya TV wacho ni kaachiel koda ka kompyuta man kanyo koda wacho ni oboke moko mabende nitiere kanyo manya bedo ni gin moting'o weche moko mopondo kata ma confidential documents man kanyo kod flash disk nyalo bedo ni en ang'o matimore kar kanyo iwacho ni Okiya Omtata bende ne odhi nyime kowacho ni en ok bwoge kata ka weche makama gidhi nyime Cleophas Okiya Omtata en jagono mwang'eyo chakre kinde machien kanyo ng'ano mosebedo ka kedo ratiro mar oganda kendo buche momako kata mochwalo e doho gin mago ma chwalo ratiro mar dhano okedo ne ratiro mar dhano koro kilak sechegi Okiya Omtata nodhi e doho kaluwore kod chik mar omenda mane od bura okadho mane jatend piny Kenya William Ruto nokete koke koro ma wach mantie e doho mano wach ma Okiya Omtata omako sani koro muoch ma kama kobiro e apise mayudre e kaunti ma Busia kucho koro penjo nitie mathoth ni to jok manomonje gin jok mage nikech owacho ni ne odhi chiwo lipot kobila kendo wacho ni oneno kobila bende dhi mose wach ni mar timo nonro mar mondo mi oyanga ni to joge gin jok mage tang'o miyo negi timo kamae koro wakia ni debed ni seche moko monj no tim mar mondo mi gik ma Okiya Omtata temo chwalo gi nikech kompyuta mashinde go kod oboke makamago seche moko nyalo bedo ni oting'o gigo ma nigi teko weche mochwalo ma kedo ratiro mag dhano kod buche momako koro mogi jwang' odhi bedo kanyo e yo machalo nade so mathoth ite mano mar adek kama idhi bedo kata kiyudo weche mathoth ahinya mantiere kar kae iwacho ni koro sani bende jopuonje ma koro dagi wadhi ane ite mar 4 ite mar 4 kae wacho ni jopuonje maromo 60,000 gi koro dagi transfer ni mondo koro gidhi gipuonje junior secondary school en ang'o matimore kar ka Collins Oyu jagoro maduong' mochung' ne NAT bende koro loso kar kae kiwacho ni weche gi mag somo to koro nitie kar ka mae wach mantie kendo wach ma Oyu wacho ndike diere kanyo wacho ni ka japuonj wacho ni yudo omenda machal bende wacho kanyo ni bende kata kodhi e puonjo e skul sekondar madundo pod ting' dhi bedo mapek ahinya to tich omedore ywak jopuonj ni ka ywak jopuonj ni ka Cleophas Luoch koro wacho ni jopuonj maromo 60,000 gin koro ne gidagi ni ok gichore malo mar mondo mi gipuonj sekondar madundo mano JSS koro wacho ni kuom mano jopuonj maromo 8,367 kende ema ochore malo e puonjo junior secondary koro penjo ni kama thoth to koro sama koro bende ji gombo mar mondo mi ochore malo to wacho ni kata kamano ni to jopuonj maromo 68,000 gin jogo man kod lony gin kod somo malach somgi ochopo nyaka e degree ma gin kod lony ma ginyalo puonjo junior secondary koro ok ing'eyo gimomiyo gitamre dhi mar mondo mi gipuonj secondary madundo giwacho kanyo ni ginenre seche moko tich dhi bedo mang'eny malo kanyo omenda bende gino ka roma koro mano chuno piny owacho bende nondiko jopuonj malomo 30,000 mar mondo odhi opuonj sekondar madundo ni to jopuonj 30,000 gi bende pok oromo koro nofontie ka nikech jopuonj mane gidwa ni gichwal kucho koro odagi wach ma kamano Cleophas Luoch koro weche mag somo bende nitie kanyo makiani gidhi chopo nang'o wabonena ne kanyo no chalo nade nyakoro mogi jwang' mago weche mantie kar ka ibosomene kata mondo mi ing'e ka koro jopuonje bende ochopo kinde ma koro nyaka girangi
ni gidhi chopo kacha yo machalo nade. Bende ing'e ni kaluwore kod kwan mago mabende osechiw kanyo kod duolo mochung' ne kwan ma pacho kae miwacho kanyo ni Kenya National Bureau of Statistics mabende koro wacho kanyo jopuonje maromo 2,000 kod 70 kod abiriyo 40 kod abiriyo bende koro nigi mano mwacho ni gin masters kod mago bende masters degree kod doctorate degree manyiso ni jogi gisechopo e rang'iny moro kanyo ma koro gitimo doctorate cha koro kutieko to koro en mana doctor kutieko kanyo chako medo machielo ero koro donjo bedo professor to iyudo kanyo gin 2,000. Nitie jopuonje mamoko bende maromo 20,000 kod abiriyo 324 mago mantiere kacha gi degree kachiel koda ka 39,300 man kacha kod diploma. Jopuonje gi duto koro ywak ni onego ketgi mana kama owinjore. Iwacho ni kanyo mosebedo kacha ka osetere sikunde mopogore opogore romo kanyo 8,000. Mano karango kanyo oboke mantiere kanyo ka TSC. Kamachielo Odede kata Dede bende koro chako monjo West Pokot kendo koro ketho mwandu kama gintiere karka. Iwacho ni mago bende dhi nyime karkanyo. Iwacho ni mano bende Sigor constituency mane kama gintiere karkanyo ka gidhi achiel kachiel. Mago weche matimore West Pokot. Wadhi ane matimore ka Taita Taveta ma bende jatend piny Kenya iwacho ni odhi nyime kod limbe mage counties mopogore opogore. Mano kama entiere karkanyo. Iwacho ni en kaka achiel kuom yore ma otiyo godo mondo mi kata ka ng'anyo dhi nyime okono oganda ma kod dongruoge mamoko bende puonjo kuonde mopogore opogore. Taita Taveta kacha no waneno gigo mano yawo. Iwacho ni sani bende koro lombo oganda kod mwandu mopogore opogore ma koro bende ichiwo ne county kod ji mamoko bende mantiere kar kanyo. Ka koro sani bende winjo kanyo kowacho ni Taita Taveta jodak e county ma Taita Taveta biro yudo nus mano mar usuru ma ichoko kowuok Tsavo National Park. Mano monego bende dhiga sirkal mamalo biro duogo ne jodak e county. Maka achiel kuom yore ma koro tiyo godo kono gana piny to tek. To kama e kaka nyaka bende wadhi nyime. Mano kano chopo kacha bende alam makene moting'o dinde mopogore opogore. Mano mane nitie kacha Taita Taveta. Iwacho ni Mwatunge grounds odiochieng'no manyoro. Cleophas jatend piny Kenya William Ruto sani koro nitie wuoth. Iwacho ni odwa dhi e counties 47. Ang'o miyo owuotho? Owuotho nikech koro sani nitiere ng'anyo michwalo kod Azimio. To koro bende otacho ni jogi nitie kaka ondhuna. To jogi kaka ondhune jogi neno ni se gi gine tuwe gi jopiny. Koro jogi ka tuwe gi jopiny ebe koro wuok mar mi obed machiegni kodgi. Obedo machiegni kodgi konyiso kochwalo weche mag dongruok. Olonch gik moko ka gi ka. Cleophas nitiere report moro bende manyo nitie oboke manyoro ma jaod bura moro manyo jatend piny Kenya koro yikre mar mondo odhi e gwenge. Chunye koro go kibi to ere gima jatend piny Kenya biro launch kae. Nikech wacho ni nyaka many gimoro ma jatend piny Kenya biro yawo. Koro ng'iyo ni tang'a timre ka. Koro nyiso kamiti mare mar dongruok kod bura mar ni tena ng'o machwal. Koro kawo pot moro mar wifi mondo jatend piny Kenya biro yawo weche mag network ne jopiny mar mondo wachni weche makamagi ichwalo. Koro jatend piny Kenya bo nyiso jod bura mar mondo mi onene gidok e od buchegi mar mondo mi gine kaka githiro ng'anyo masani koro ichwalo kod Azimio. Moket gi kanyo ni gitem gi yore duto mar rakruok kod jogo githir weche mag ng'anyo. Koro magi wuodhe ma jatend piny Kenya nitie godo. Gidongruok ne jo Taita Taveta koro inyiso gi nang'o. Gibro dhi donjo kar le kanyo nono ni kendo ndiko gi tije atamalo 40 mag jodak ma kanyo bro yudo tije kanyo. Ni koro kunyo mwandu mantie lo idhi migi license mar mondo migi kuny mwandu mantiere e park kanyo kata kuonde mag lego. Nyakoro mogi juang magi sa ma weche mathoth bere timore kar kanyo. Odonga ne wadeno pichni mantiere ite mar 6 kod ite mar 7 paro ntiere kar ka. Kiwacho kanyo ni mae en police brutality koso en ang'o matimore. Wacho ni gin obila makoro wuok tung' mosuo koso gin ang'o matimore kar ka. Nyano picha makamano ite no mano mar 6 mana picha man kani mondi picha mantiere kar ka mano mantiere kar kae mano ka wanyanene picha mokwongo ni Eriko Keo Kizito miya mana pachi. Cleophas mano e gino mantiere kar ka gige duto ma osebedo kacha katimore achiel kachiel e gwenge mopogore opogore. Nitie obila bono piny kanyo bende ma eno ka ikore mar golo tear gas.
Cleophas kineno picha no en picha makelo chuny malit nikech kineno kaka obila cha oting'o rungu malo to ng'ama idago to bende en ng'ano maybe ineno kok rakre kod nikech osemake manyiso ni osemake teko gi osetiek te koro gimomiyo ng'ato kosemake pod iketo piny inyona rungu malich kama en wach monego bed ni ikete lokruok nikech kineno kaka nwawacho oganda kaka igolo ute sande rodho kanyo ok en picha maber ahinya nikech king'iyo kata oganda be kaka ogolo pachgi kanyo wan gi Chesang Fancy mawacho ni piny owacho onego winj jopiny masani koro ng'anyo nikech ngima adier giwacho nang'o oidho malo. Festus Koech bende wacho kanyo ni weche sani tek momako yudhe ma piny owacho nyaka koro winja koro jogi duto kaka wuoyo ka giduto giseyo piny owacho kaluwre kod kaka obila rakre go oganda ok en yo makare Cleophas nikech nitiere kata jok mineno kinego e ng'anyo gi gin jogo ma bende kineno gi moro ni en nyako matin mowuok mane tich to ni magino make e kind jo ng'anyo makoro wakia ni nitie jo ng'anyo ma bende jonjore be nitie igi koro ka jok ma bende inego king'iyo gi malong'o to gin jogo ma ne onge gi joka to gino koro yudo gi kanyo risasi bomako gi wakia gimomiyo nikech sani wacho ni obila nitiere morwako nanga raia ma orwako nanga raia gi sani bende matiyo kod oganda marach ma seche moko ni koyudu e boma kata Nairobi kanyo timre koyudu ko ji ariyo kuwuoyo osechwale iye koro magi weche ma oganda kadhe seche mag ng'anyo kagi kwedo godo ngima masana oyidho nokoro moge jwang machelo mantiere kar kanyo mano Festus Koech mano maniel Eldoret owacho ni awinjo marach ahinya ka oganda matindo wito ngimagi mano kaka lwet obila owacho ni sani bende koro kwayo mondo mi sirkal uchiwane yo ma piny onego bed ni luwo ka koro uchumi bende dhi kachaka kethore magi sigana mondo kar ka duto gin tung kanyo mano bathe kanyo mogik ma sigana mag joma opogore mawuok e counties mopogore kanyo magichiwo kotenore koda lal mag mwandu kaachiel koda weche mag ng'anyo mane Festus Koech ka entiere kar kanyo Bila Chivuli mano mawuok Eldoret bende owacho ni en gimoro malit ne ahinya koneno kanyo kaka sirkal bende goyo kendo nego jokanyo kata jopiny kata jogi morito owacho ni ka jogo bende mang'anyo ka otenore kod wechego mag pek mar ngima bende koro inego mano kotenore kod gino mowacho kar kanyo Hafsa Juma wacho neno ka entiere okonewa mano pache mochiwo kanyo e gazet mano mar The Standard en wach mare mochiwo owacho ni en kaka mega ng'anyo mag Azimio kotenore kod pek mar ngima ose ketho wechega mag ohala kod mano bende mar anyuola mara iwacho ni kacha nojayudo ga siling 1,000 pile ka pile mano e tich mare motimo kendo mano ne konye e wechege owacho ni sani koro weche tek kendo koro do mana siling 500 mano kedange kar kacha kendo wacho ni kata yudo siling 500 no tek mano wach mantiere kar kanyo ka koro kwa piny owacho mondo mi owuog oko kendo bede gi twak kod kwethno makelo sirkal tesre kata mano mar opposition mondo nene dieri gi reso uchumi ma bende ni kama rach nitiere ji mamoko ma pod dhi nyime kanyo ineno paro machielo mawuok Eldoret mano mawuok kanyo kuom Steve Lianda wacho kanyo ni wacho ni sani koro oganda thagore ahinya to moloyo jogo matindo wacho ni ka gigi duto timore ka oganda dwaro ratiro to koro bende inego gi mano weche mantiere kar kanyo kotenore kod wechego mag uchumi kod pek mar ngima oywa kar kanyo nitiere machielo Peterson Sorobea mano mantiere kacha e county ma Kisii nitie gino ma owacho kar kanyo ka inyalo nene achiel kachiel Eriko Keo Kizito en weche kanyo Cleophas Oluoch ka koro giwacho ni piny owacho bende nego koro winj jopiny kod jo kweth mar Azimio bende koro giwacho kanyo ni koketo ng'anyo owacho kanyo oket ng'anyo kuwuok tich nyaka wuok tich maonge yweyo ni ma ne piny owacho biro winjo en koro wacho ni Azimio oketa ng'anyo kochakre wuok tich nyaka wuok tich en ni mane ka piny owacho biro winjo koro Cleophas otek en ng'we kinda en ng'we kinda matek ma kochakre ni wuok tich to wuok tich en gi olo bende koro moke jwang' weche thoth kanyo wadhi ane ite machielo mano mar 10 mano watieko go kar kanyo gazet mar Daily Nation ang' isom ang' iyude ni ang'atimore iye kanyo
itemo kuongo gitemo gi kanyo nitie weche mathoth ahinya machiegni kodwa konyarange sani koro ntiere iwacho ni kama telo ma piny Kenya ochung'e ka gitiyo machiegni kod piny Russia kod mano mar Iran the West ma koro ting'o jogo mantiere pinjego mag Amerika kanyo koro gichalo nade kinde mineno kacha mano moting'o nyaka mago mawasunge mamalo kar kanyo ginyabedo ni gin kata kod paro ma opogore katenore kod winjruok ma piny Kenya bende nitiere godo. Waneno raisi jatend pinyno mano mar Iran mano timo limbe pacho kae. Cleophas, weche ma kamagi ng'eni koro iyudo ka pinje mawuok west kocha duto ng'eni pinje ma oko gi ngoto mana wenge gi ging'iyo ni to gin ang'o ginya yudo kuom pinje mag Afrika gi. Piny mar Kenya bende iwacho ni en pinyno mochung' kama kare ma pinje ma oko ging'iye ni to weche gi mag ohala ginya chwalo e yo machal nade. To pinje mawuok imbo gi gin bende koro gineno ni pinje mag Russia, Iran giri nitiere kaka koro biro machiegni kod piny Kenya ma koro kumegi gi yue mayot. Koro gitemo ng'iyo ni to weche gi dhi bedo nade. Weche gi koro kelo chunygi nikech ji te ongot wengegi. Gimidwaro nitie gimidwaro ka. Piny mar China nyicho osebedo ma oguro tiende ka otegno motimo weche mopogore opogore mag dongo kaachiel kod gedo manche giyudo omenda piny mar Kenya. Koro gimbe nyaka ging'i to karang'o ma koro timre. Koro pinje duto ng'iyo piny mar Kenya. Koro mogi jwang kirao kar kanyo gik mathoth ahinya kiwinjo kanyo gigo ma jotelo mathoth bende osebedo kanyo ka chiwo kachiel koda ka iwacho ni kama gintie kanyo gik mage ma pinje ma Kenya tiyo godo machiegni osebedo kacha ka tiyo godo nitie wechego mag nuclear nitie wiye kacha nuclear power mane pinyno mar Russia kod Iran ma bende kuom higni mathoth pinje mawuok iwacho ni gin imbo mago moting'o wasunge are higa mar 1970 kanyo ka dhi nyime kanyo ka jatend pinyno mano mar Amerika Ronald Reagan gini bende koro nowacho kanyo niere kaka magi nyalo bedo weche mag dongruok mago mag tekono mano mar nuclear ma bende tiyo kacha loso gik mathoth ahinya ka gintiere kar kae. Nitiere summit kata romo moro kanyo makelo Russia, piny Russia kod pinje mantiere Afrika higa mar 2019 iwinjo kanyo gik mano bedo kata ka timore achiel kachiel are tarika wach ne githoth ahinya mano kanyo ipenjo kanyo jatend piny Kenya kano chopo kar kanyo odhi bedo kata koyuore romo mabende dhi bedo ni timore higani mano juma ma wantiere sani madhi bedo kata ka timore St. Petersburg Russia koso oyo mano bende rito kacha neno ne odhi timore yo machalo nade romo madhi baka ja St. Petersburg e bomano ma St. Petersburg mantiere e pinyno mar Russia iwacho kanyo nene kaka ginyalo bero chenro mag timo ohala kod mago mag uchumi kod chal mar siasa e kind pinje mag Afrika kod pinyno mano mar Russia kachiel komachielo kiwacho ni kindegi osebedo kacha ka okete oko kuom thuolo moro malach ahinya bende kuom lweny madhi nyime e kinde kod mano mar Ukraine. Kamachielo bende kopogore kod mano manotimore higa mar 2019 twak madhi bedo e kinde ndalo ariyo mabiro madhi chako tarik 26 romo masani higa mar 2023 odhi bedo kacha kuom thuolo mar ndalo ang'wen mokwongo cha nodhi mana kuom ndalo ariyo odiochienge ariyo odhi bedo kacha e kinde machalo nade ka koro sani bende iwacho ni jatend pinyno mano mar Russia Vladimir Putin ema dhi bedo kacha ka rwako welo gi duto. Iwacho ni higa mar 2019 pinje maromo 38 nochopo e romo makamano gin gik mage mantiere jotelo mage madhi bedo kacha ka chopo iwacho ni pinje buora ma bende ne oyuoro e gima chalo kamano ere kaka gidhi bedo kacha achiel kachiel mondo mi gichopi girangane weche ma datimore e pinyno mago mathoth ang'eni jawinjo nyalo yudo thuolo mondo mi odonje mbui kanyo kata nyiewo gazet kama nitiere oko kanyo donge riko ko Kizito koro ne watieki wach mari mogik manya bedo nomako wang'i e gazet ma The Standard ang'eni nitiere machinglo moro kanyo ite mar 12 mano kama opinion ochake wiye kanyo ma koro ang' watiek go atieka kanyalo yude kanyo katun no eriko ko Kizito miya wach mari mogik e wiye ka katun tero ne ka iwacho ni I extend a handshake of friendship tinga mutingo magina kama golo mana iro machielo luor ng'amoluor ne be nene kar kanyo. Cleophas kineno kanyo nitiere ka ji ariyo
ng'at mokwongo man koni king'iyo gudu, king'iyo kit rwakruok, en ng'ama ng'eyo, en jatelo e pacho kae. To ng'at machielo bende ni koni oting'o magina, e lwete magina magolo iro, to tweyo orwako gudu. Koro kilemba motweni temo bago matin, to koro king'iye matut, mano gik matimre sani. Gik matimre sani en nang'o? Kindegi mach nitie kaka liel, koko ni ka, to kit mosruok midwa ni en mosruok mana mar bedo gi kwe, ni onge mosruok mar ni wapog sirikal. Jatend piny Kenya nyoro nyowacho nang'o ni wach mar mosruok ni pogo sirikal mano gima onge. Mano nyowacho kuma nitiere Taita Taveta kucho. Koro kwanene kanyo, idwar ni en mosruok, to ma ok ni ibiro ni so ng'utie e sirikanda. Mano maneka. Ibera kar kanyo. Ero kama ne Jericho ka Kizito nyakoro mo gijwangi mano yona mondo mi walore ka waduogo. Wadonjo kanyo kod twak e weche gi mag tuke mabeno mi pek ka e gazet ma Daily Nation. Toke ka iwacho kanyo ni koro sani chudo mabende koro leo ga e klab mopogore opogore. Koro okelo achiedh nade ne klab no mano mara Gor Mahia, kinde machuok ahinya mano bang' kawo lig ma pacho kaka. Koro nego bende gidhi tugo lig maduong' ahinya e Afrika, mano CAF Champions League. Sani koro ng'udh gi oko, tiende nang'o? Lesen cha bende koro ka uchungi kata owit oko, tiende nang'o ne tuke ma pacho ka. Kete mar Ramogi TV ka oduogo twak dhi nyime. Nyinga Cleophas Oloch, jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka chisango na kelo nono magazet kantiere kae kod Eric Okeo Kizito majafwambo. Wakete kar ka waduogo bang' ywe masani.